oyudane lokruok ni malong'o ni ntiere kanya mbaka ikatwago malo kaka wacho ni jabedo waneno ka gin complex wang'e ne japiny yo machala mondo ne adier ni gimineno bathi ka mojawni ma obiro kalure kod omenda manochopo kalure kod kethruok mar kor lwasi mantie godo pacho ka kod e piny mangima. Ka wuoye wach vulnerable groups en ng'at ma kethruok mar lwasi, kethruok mar environment kama ng'ato nitieno hinye mogik. To hinye nikech ang'o? Hinye nikech oonge capacity moro mar mondo kaka dowuog in that situation. So either owuog kanyo dar odhi kamoro to seche mowuok kata means modwa dar go mondo owuog kanyo no bedo matek ne kabisa. Gini yudo ka kinde ka kinde warnings moko biro ni move to higher grounds, koth dhi chwe mang'eny moloyo kanyo, there is a risk of landslide, wuoguru dhiuru kama. Tuyudo ka jok moko koro kang giwuog nikech kaka odwa wuok nang'o, joge ni kanyo, odwa wuok odwa chako nang'o. Sana seche ma koro ji wacho vulnerable groups, iyudo ka ng'enygi gin nyithindo, jomatindo, mine. Nikech akia ni chuo to yudega mayot nadi, nikech en kaka owach ni koth dhi chwe madhi ketho gik moko to osike yot. Iyudo ga yot ne kabisa mondo owuog odhi. Odhi yudo kamoro bodonje. But ng'ama miyo ka gigi chako timore to nyaka opar ni nyithinda odong' ka adwa ting'o gi nang'o. Nyithinda gi somo e skul mantie kani. Puotha moro an gi nyapuotha moro matin nasebedo kapuro kanyo. Adwa weye nang'o. Gwen, jok matin sana ma vulnerable minyawacho kata ni nigi jamni gidwa move kod gigi nang'o. It involves a lot of planning. Omiyo seche ma funding biro kaka floka gini kata serikal set aside budgetary allocations mag dealing with this such issues. Pesnigi be gichopo to the right people. What measures do we have mar identify that jok ma are highly affected or directly affected gi wechegi ema kuongo yudo kony, ema kata kuongo yudo resruok through pesni mabiro kamagi. Nikech seche ma waketo register moro mar vulnerable people, tiduogi yudo ni register ma waketo ni kendo siasa chak donjo kanyo, miyudo ka jok mane list no are not vulnerable at all. Kata ka gin jok manitie vulnerable, biro ka nitie the same people ma every time magigi timre be giyudo. To waseno kata ka jok piny giwegi ka wawuoye weche mibadhi, jok piny giwegi are also involved in this. Nikech ing'e maber ni into wang' yuki in vulnerable. In serikal last year nose move in a good place ma kata kodhni kobiro mang'eny kama kata oro kolandre ahinya, tin in a good place ma okidhi bedo ni dhi chandri ahinya compared to jok moko. But pod iyudo ka pod in beneficiary. To the real beneficiary koro dhi medo chandre. Nikech ing'e seche ma koro wang'iyo, koro wakete ratil ni to higani climate change effect ne cha obedo felt marom nade. Iyudo ka tek mondo ing'e nikech ka list cha osebedo compromise kata list cha is not reflecting the true picture mar gima timre ground, then obedo matek identifying jok ma vulnerable, identifying jok mok vulnerable. So kata ka wacho ni wakedo gi mibadhi e pesni madonjo mag floka, let it start from individuals manitie piny kanyo, to jok ma already nitie kata jok manigi CBOs seche